kagitimore kata kagisetimore. Kenya ma ji nitiere sani kopogore kod sirikal manitie sani wanyalo ng'iyo nikech masiche gisebedo katimore e kidienje mopogore opogore mana kaka iwacho ma oting'o nyaka midhiero mar tuo mar COVID-19 manobiro ma bende nokelo pek e weche mopogore opogore kendo thiro uchumi mar pinje. Kanye ma kaka jatelo samogo mbaka ka samoro uwuoyo ng'iyo ni omenda gi to waseketo gi winjo bed ni gichopo ne counties winjo bed ni gidonge sirikal mamalo mae gi winjo bed ni gitimo. Kanye ma piny osebedo ka time both ahinya ma samoro dwani mondo miridi e weche en keto ikruok chiwo milome koso rakruok kod midhiero ni sama koro setimore. Ing'eni pesa mabiro e county e wach mar deal gi masichni gieki kata midhiero moneno gieki king'iyo agulu mar sirikal te o pesa matine mogik. Kuom ranyisi kawuono nantiere e Senate ne watemo mondo wapog pesa e kind sirikal mamalo gi sirikal mamwalo. Sirikal mamalo nyicho wacho ni gidwa mondo gimi sirikal mamwalo bilion 300 gi 91. Ema ne wawuoye kawuono e Senate. Kasto sirikal mamalo dwa mondo dong' gi trilion 2.9 mag dhi choko. King'iyo kuom percentage mare tiyudo ka sirikal mamalo dong' gi 86% mar pesa no. Sirikal mamwalo kawo mana 13% kende. To odwa tiyo gi weche mang'eny duto te. Koro wach mar rakruok gi masira. Yes. Kokone pod odong' gi sirikal mamalo. Mane gima nyaka wang'e mokwongo. To kanyo ma sirikal mamalo osejwang'e jopiny kata osefele. Dho ngere wacho ni nitiere migepe 5 ma nyaki tem matek mondo iketi kidwa mondo idil gi weche mag midhiero. Namba 1 ngima dho ngere luongo ni preparedness kata ikruok. Ikruok tende ni iseng'e ni masira dhi biro. Koro ere kaka inyiso jou ni masira ni dhi biro to dhi biro okang' machalo nade. King'iyo na mana Amerika kuno chone ndalo moko neno ka ng'ato nyisi ni nitie hurricane mabiro miluongo ni Katrina kata hurricane machalo kamaendi to gimodhi timo chal kamaendi. Koro ikre uru kamaendi, imiyo information machalo kamaendi, ipuonjo ji manyis ji ni omera un wuoguru kaendi udhi kuma chal kama. Ineno. Koro ikruok gote miyo japiny ikore ong'e ni gima kamaendi dhi timore. Sirikal mamalo pok oketo pesa e yo makare to pesa to nitie. Pok iketo pesa e yo makare mar temo ng'iyo ni masira mane madhi biro to dhi biro karang'o to kosebiro karang'o to ere kaka wanyiso jopiny ni mae gima dhi biro. Gima dho ngere luongo ni early warnings. Koro early warnings no endo koseket ne japiny to japiny ikore maber wuon kong'eyo ni gima kama dhi timore. Kuom ranyisi kane nineno gima otimore Sindo. Oula mano biro Sindo, koth no kochwe Sindo. To oula no endo wa malo. To nitiere kata mana jogo eko ma jorieko mano seneno ka koth dhi chwe to kuonde ma mantie piny kamaendi koth dhi biro ma kamaendi. Nonego bed ni sirikal osego milome mokonyo josindo. Mano ok en gima nyaka kedo kuom Gladys Wanga kaka gavana ma Homa Bay. En gino endo ma teko mar predicting oula no ka dhi timore en nguvu no endo ma sirikal mamalo mani kode. Koro wala namba 1 kuma sirikal mamalo osefele kabisa. Tido kata seche moko ka jogo eko mariek kata jogo eko wacho ni joma nigi lony e weche mag ng'iyo weche mag midhiero gieki ogo mbaka sirikal owuon kwedo wachno. Nono kaka kirwa maroma sani onyise ni gino nyabiro sindalo makama to kopono leo to nyaduogo duche machalo koda magieki. Bang' dwe achiel tinyo ka jatend sirikal marwa ma chief commander in chief of defense forces wacho ni en oselemo ne olano endo koro El Nino onge. To koro waneno masira machalo koda maendi. Ineno ka Sakaja bende ma gavana ma Nairobi no wacho the same thing. Ni wan waselemo ma koro ginendi koro onge koro bedo gi kwe. To pesa mano ket mono itiyo e wach masiche go eko koro odhi otimo ng'owa ji obalogo. Mano namba 1. Yes, Eddie kidhi mbele ibro nyiswa kako nono magi nikech wacho ni pesa moro nitie manoketi gicha nokotimore to ng'ato oluchore kode kamoro. Mate time ang'o kaka od bura ma bende nono kaka counties tiyo poni pesa ni nodhi ne counties nikech nitiere gima kizungu luongo ni mapping iketo iyango wenge ne kowuok e kona ni nyaka kona ni midhiero ma kama nyalo bire to nyalo timore e rang'iny maromo kama magi gik manyalo kethore kata mae kaka kethruok nyalo bet.
be usetime gimoro mwacho ni wadwa nono kaka omenda mano mi counties thuolo mano la nino mokwongo dhi biro ni otiyo mondo ng'ini kata kopo ni makoro wacho ni pesa ne onge ni samoro sirikal nodiko gi pesa to machacha notimo ang'o magi be usetimo mano wasepenjo inyalo paro kano wapenjo maber ma jatelo ne miluongo ni jatend jo COG Council of Governor miluongo ni Governor Waiguru yes nowacho maler ni ok giyudo pesa to din ok giyudo pesa to ineno ka ng'amo onego bed ni keto kata mana special commission onego bed ni dhi kode mbele nikech mano kod docket mar National Assembly onego bed ni giketo kata mana committee moro mondo ng'i pes gie nikech ng'eni waseneno ka ndalo ma midhiero gie kionge ndeke ringo sawa kendo dhano pogo oganda kendo dhano pogo omena e yor kisiasa waseneno wazichewa ma Nyanza kadhi dala ma Nyanza kendo pogo oduma pogo oganda pogo omena to sani ndi kama silo timore to pesa mano mo itiyogo chon notigo e yo machalo koda mago eko nyicho waneno ka UDA bende timo weche gi mag yiero ino ka ndeke ogol sawa ma choppers ringo e kor gwenge kod mago to giyudo political parties fund onge political parties fund ok nyalo yudo ni pata achiel yudo to pata moko ok yudi political parties fund pok ogol nyaka sani kata mana ODM nigi billions ne mang'eny ma pok omi nyaka sani indi pesa go ikuwuok e sirikal gi romo kare lakini okada go siasa nikech sani gini ka go kod siasa gi wach ni endi ka wacha e yo mar siasa to onge ng'ama nyalo ribat wach na wakeli kod ratil kama na mi example mar ariyo example mar ariyo nitiere koro gima luongo ni prevention en koro geng'o ing'eyo ni pile wan gi kata higa ka higa wadhi bedo gi oula ma kamaindi kata koth machalo kamaindi ineno ka Budalangi nyaka ne nyuoli Budalangi nitie go oula nyaka ne nyuoli Kabuto nitie go oula nyaka ne nyuoli wang'eyo ni Nairobi kaindi duma kama koth chwe machalo kamaindi to nyalo ketho gik moko koro prevention en ni ere kaka igeng'o nikech mitigation mano wuoye chande en mondo igeng'o mondo kik gino endo bed gi no kelo problems mang'eny ne dhano osechopo e dho kanyo endo lakini prevention en ni ere kaka wageng'o mondo gini kik timre e yo magalagala mano be pok waneno ka sirikal endo keto pesa mayanga manyalo konyo kuom ranyisi Nairobi kaendi bati king'iyo tiyudo ka koth ochwe matin ni sirikal ong'eyo ok ni jogi kipok bedo e sirikal nikech Ruto osebedo e sirikal kaka ker sani en ker to osebedo kaka jalup ker higni 10 osebedo minister higni kadha osebedo MP higni kadha koro ging'eyo niya ka Nairobi koth ochwe matin to wang'eyo niya Dandora obedo gi shida machalo kama nderni ma Nairobi dhi dinore machalo kamaendi koro kar keto pesa mondo mi los nderni go eko mondo mi kapo ni ka koth obi ochwe to shida ok bedi mano pok otimore onego bed ni chako ket pesa go eko kuma kama aso nitie gima waluongo ni response ma koni wuocha tiende niya koro obironwa masirano kosebiro ne dhoodwa wanene koro nitie kama onego bed ni kawo seche adi ok kata dwe ok kata week onego bed ni kawo seche adi mondo mi warakre kode nikech koro en wasigu mana kana nyisi ni midhiero chalo kaka lweny wasigu osedonjo e dhoot idwa kawo wik achiel kosidwa kawo dwe achiel kosidwa kawo saa achiel mondo irakri kode iwinjo ka kende wacho ni jogo eko manitiere kuonde ma oula nitie kata kuonde ma masiche gi nitie odhiye gima luongo ni higher grounds tena ni gidhi e gode kuonde mantie gode gi kidhiye kapok osiem ni bati kata gode gi kidhi kapok oket gi tenge mondo mi ing'e ni kaendi midhiye mondo mi ikonyri sirikal no endo maber ma ohero jogene sa response no endo onego bed ni omiye gima luongo ni military response precision teni otiyo kaka sirikal no endo mong'e ni gini ndien lweny mogo gi wasigu moket kata jo army moko mwacho ni yawa got monyiso josindo mondo dhiye en got makama to godno endo wasedhi mwaketo tent machalo koda maindi mwaketo chiwo machalo koda maindi dhiuru kanyo kaka udhi en udhi luwo kuma kama wadhi kawo gi ndeke kata wadhi kawo gi mitokni machalo koda maindi kata wadhi ting'o gi meli machalo koda kamaindi watero kamano endo muchop kanyo endo kaso nitie gima luongo ni recovery tiende niya ere kaka wadwa ng'iyo ni mwandu ok okethore kata ok omedo kethore kanopowa ayanga to ketho mwandu moko 10 ere kaka make sure ni kaka wan kaka sirikal waseoro army kanyo endo makoro mwandu ok med kethre ono bed mwandu 90 kata mwandu 100 mokethore koro kelo
jojeshi mondo mi odil gi gigi eki maber makonyu magi eki timo ng'o wadog to gik mawacho gi Kibati ok awacho gacha ni awacho gacha kisiasa kinyalo paro higa mar aparo ni 2022 September ne nitiere masira machalo koda magi manotimore piny Uganda, Western Uganda kama miluongo ni Kasese. Kane ing'iyo kaka ne Museveni kisamo ngino kara mana America kende kata mana mapinje molony, kane ing'iyo kaka Museveni no respond to that issue immediately no dhi to kawo jogene mogolo Kasese kanyo endo motere wi got mogednegi tent mong'ino oduma nitie kuma kama mong'ini cham makama nigi makama kama mong'ini mondo mwadili mwalos piny kuchene mudogo dake dhi kawo ndalo maromo kama endi momiu plan ni kwadok kama endi kakudhi dok kanyo endo kama endi gimwadhi geronu kanyo endo to military takes over. Wan marwa ni endi kawo wik achiel Bati koka ker mar piny wuok dwadhi mayumayu. Ker mar piny pok owuoyo kata mana wach mar gimotimore Sindo. Ker mar piny pok owuoyo wach matimore Migingo. Kech Migingo ko nam medore nyalo kata imo ji kuno endo. Ker mar piny pok owuoyo gima timore Kisumu. Ino ka koro piero nyaka udi mako skunde iloro. Mano endo kan gimo no timore Bati nikech nitiere teko te gi pesa gi mwandu kaachiel gi jolweny mag piny ni endi ma achiel kuom tijno momigi e katiba marwa en konyowa against midhiero maromo koda magi eki. To mago eko timore nikech samoro sirikand ni endi poko chako realize ni jopiny namba achiel e priority mare. All right. Ka pesa madhi ne